Machiegni kendo nyakoro mga jwang cheno nangi chwelo wadhi mbele gi weche manyien. Jandiko marahuma ma osenindo Profesa Ngugi wa Thiong'o o wang' ringre e piny Amerika kaka yor ik mare. Kamano tim kaluwore gi dwaro mano weyo chien. Wuode Mukomo wa Ngugi, Profesa Ngugi noweyo milome ni ka ong'ielo rengo to wang' ringre. Owacho ni kata bedo ni mano ok en kido kod tim thoth ji jomaya e Afrika to ne ok ginyal dhi ataro madwaro mar wuon mare. Nodwaro kamano ni mano obed yo mar kopo mare. Ringre wa Thiong'o kata ngire wa Thiong'o ma osebedo ka puonje mar mag pinje maloka nyocha tho tarik 28 dwe mokalo ka en jagni 87. Serikal higa achiel bang' ng'anyo